duoko wakoni Kafaya pano seduoko erokamano ne watene kamoro taparo ni kacha to na chal ka gima koro awuokie natemo kelo weche moganda wachogi to gi kama chik nitiere natemo golo gimoro e pach oganda ni kik giwe ni samoro inyalo wacha wechegi nikech chik kiparo ni ombekni kata chik okoredi chik pod nitie kendo pod otegno ahinya gimachielo machaka kete wi mano pod an mana chik kanyo mondo dhano ng'e nikech ang'e chike ma dhano luoro ni seche ma joge nitiere kuonde ma gichokore wach ka ni en Linda Mwananchi kata Linda Ground kata bed mana Linda Mane to weche ma giwachogi gikone ok giwache ne ga joma gichokore igi kendgi gin ga gidwaro emomiyo giluongo waga gioronwa kata mana ote ni ang' wan gi chokruok makama bi umaki mondo ukete yamo maka pone nu loso gi oganda ma Kisumo to ang' oganda ma Siaya gi Migori dhi winjo gima no wacho kokalo kuom ute mag fwambo gi keyo to ute mag fwambo gi keyo nitiere chik magayo kaka gitayo chenro magi wantiere kod Media Councils Act ma bende nyiso wane winjore bed ni wabedhore yo machalo nade e tijwa owinjore bed ni weche mage mwakete yamo ka koro ji 10 oloso to ji 8 kuomgi oyanyo mana mine ji oyanyo mana wuone ji kata owelo mana dugu jomoko to ji 2 kende emowacho weche to gin weche maweth sigana otho kinyi winjo ne Joramogi tindo kland lendani tinde gilando mana lendani machielo ni nikech gionge agenda magiwacho to mano nyisi nikech okiluori gi kaka bedruok mar dwaro kaluore kod chik di luwo bedruok ma bende katiba oseng'isi cha to kano chopo korwa koni to ayudo ka dier wambe korwa koni gimiwacho donjo gi yamo inyalo kawe tikene jopiny kech Communication Authority be podo chiko ite kocha dwa winjo ni dibed wakalo kiewo to wan bende lony ma wantiere godo mar tiegruok marwa boketowa mogawa mwang'eyo era chunge mani winji wacho cha ni ok wanyal kadho mwadhi mwachop kama koro wanyalo kete weche maricho maka e yamo koro mano bende nyaka josiasa ng'e to mano bende nyaka jopiny ng'e to iwacho nogo iwinjo ka SG okelo wach moro maber ahinya ni kinde duto josiasa gi tiyo gi thuolo mar chokruok makamagi kimiyo joma samoro onge kod lony makare mar twak e weche mowinjore bende twakie gi jopiny ing'eyo ni nitiere joma somo gimiluongo ni public speaking ma en mane lony ma entiere godo e level mamalo nitie nyaka ma professor bosoma public speaking no to jogi pod unyalo some rieko kuom jogi makara ka poni ne untiere kod kama udhi e chokruok maru usewinjore ji 5 madhi loso kaka wuono ne en campaign mar samoro duond bura mar Ogweno Republican to Ogweno Republican Party gavana isecha kuponi gavana isecha kang mamalo amanyo portfolio koro angi bedo piny to giwinjore ni ng'ane mai ka kudhi loso to samoro gen gi jalony man kanyo man gi lony e weche mag loso gi jopiny kaka inyalo lomb jopiny nitiere ng'ama samoro entiere kod were mar wuoyo to koro nyaka to rie mondo yud kama iketo ne rachungi mondo kik mogo kadha ma kadh nyaka gi kite koro magi nyaka jotelo gi ng'i mondo gibedie gi joma nitiere kod lony e kindgi omiyo no ka kinde mane Raila Odinga nitie ngima eno ka kinde mathoth kanoloso ka ochugo mana komiti moko matayo chenro mopogore tibo bedo ka ng'odhi omo Adam Solo moro olwome iye kanyo omo ng'ane olwome iye kanyo lony moro nyaka iwinjie koketo kanyo makata en owuon nitiere joma noketo makata en lony mar jokaka ok nyal chopo kuma mare nitie mare yudo ka ni chien ne jokaka ong'e maber ni en jasiasa to mak mana nitiere kuonde ma en koro ok onyal chopie ji lore ukawe thuolo mar ka jotelo joma nitiere kod lony e weche mag loso gi jopinygi gipimnu ni to koro ka ng'udhi kacha jokanogi dwa winjo wach ochele jokanogi dwa winjo wach oula gidwa winjo wach mar arita gik makamago to gidwa winjo e yo machalo nade tere kaka inyalo wache e yo manyalo lombo ji nikech pod inyalo wache kata mana oula no pod inyalo wache e yo moro mamit modhi luoro wuoge e chuny oganda ma gidhi gitim gimoro ma
ma bende nyalo resogi e oulano. ODM nigi ting' mapek ahinya. Koro Nikech mago gin gik naneno ma pod inyalo kata ka, mjumbe ma Suna East kudho ne party leader gik moko to Turfuong' okawo gigo te. Kaito samu kuodhe Yes.